Oyawre kamora mora ma intiere machiegni e chenro machielo mano mar tedo gi chiemo. E tedo gi chiemo kawuono ineno ka bet piny ok achunga, manyiso ni kawuono nyaka wang'e kaka warito chiemo, gigo ma bende owinjo bed ni watimo e kindego ma watedo. Wasetedo mang'eny kendo wasebedo koda puonj mang'eny e tedo chiemo mopogore opogore. Kawuono bende kaluwore koda kit tuoche ma bende muoch e kinde ma bende mana kaluwore koda chiemo ma bende ji chamo kata ikruok e kinde ma itedo. Wadwa ni mondo wapuonjre to gin ikruok mage mowinjo bed ni waketo mondo wageng' tuoche machalo koda mendi. Ma bende dwaro konyowa mano mar tayo chenro ni antiere koda Tedo Judy ma bende ne wantiere godo e kinde mokalo. Yawre Judy, ichiew maber? Achiew maber. Erokamano ahinya matudri kodwa, bende biro kendi mara miyo wapuonj ewi kaka wanyalo rito ler, kaka wanyalo rito gik mopogore mondo wageng' tuoche mawuok kaluwore koda chiemo ma bende watedo. Okay. Koro ma bende inyalo nyisowa matut ni to ang'o momiyo tuoche wuok kaluwore koda chiemo ma waiko, ma wachamo kata ma wakano? Ng'enyne kata ka tuoche wuok e chiemo ma wachamo kata ma waiko, ok bed seche duto ni chiemo ma wachamo cha ne rach okethore. Seche moko en kaka ne watede, kaka ne walose, kod seche mane wakawo kwaloso chiemo ni. Manyiso nang'o? Seche ma wakawo chiemo ma okas, seche ma wakawo chiemo ma okas ikruok mare koso oted aming'a. Inyalo yudo chiemo kethre ni nikech kaka nendi tede, kaka sama nendi mule kitede, ama nendi tede seche mang'eny mokadho. Makoro gima nonego yud kuom chiemo chande, nutrients manonego yud kande ok iyudo. Koro iyudo ka nutrients ka otho, gimodong' en bacteria. Nikech nitie temperatures ma ng'ato ng'iyo sama chiemo mitedo, to kod kaka ikane, to kod kaka bende kapok itede chande ikruok mitimo, kaka nendi nyiewe, ipange nadi, tedi okadho kanye, keti ang'ono mondo chop sama itede. Samoro sama nendi tede chande, nendi riwo ama iloko ginene tinang'o oliho, ichaki duoke sufuria, olaw nigi enzymes manyalo kelo bacteria e chiemo. Emomiyo ineno ga chon dai ne wacho niya, kitedo nyoyo mang'eny e agulu, onyisi ni kik igo lweti. Kigo lweti to wichore. Ok owichre ni chiemo no ne rach. Lweti chande, labda nendi mulo chilo kiluoko, imulo, iduoke dhogi kendo ichaki imulo. Ing'eni enzyme kando dong, koro gidong kage temperatures moko be miyo koro enzyme chwakra ginyuolre. Bang' dakika matis, chiemo osedhi. Chiemo kethre. Ema bende akia ni mano be emomiyo iwacho ni e kinde ma samoro iyudo ka inyonyoyo mang'eny kata ichwako oganda mang'eny kata olayo, koro sama ikano gi nikech ok idhi tede dichiel, idwaro ni mondo koro ipoge matin mana moromi e kinde midwa chame no kende. Koro ineno ka ng'ato nyoyo mang'eny kata oganda kata olayo, sami kane chande, chiemo ni kapok kata nendi kane mokwongo, iweye bokwe. Okwe na we nok ni ichune mondo kwe. Nitie chuno gimoro mondo kwe, to kod weyo gimoro kwe kende. Koro temperature ne kodok piny bing'en okwe, ong'ich. Koro inyalo kete e tins matindo kulingana gi kiwango midwa chamo. Ok itede dichiel ni koro ikete koro inywande koro yudo ka koro kata ndadhu mar chiemo no lala. Judy, wabo biro e kano chiemo. We wachakane wadhi step gi step. Wachakane into ikruok sama koro idwaro ni mondo ited. Ang'o gene mowinjo bed ni watimo, tang'o ma watimo ga marach ma bende kelo infection, kelo tuoche kata weche mag food poisoning. Wabo chake kwa wadhi step ka step, iko chiemo sa tedo to gi kano chiemo. Wachakane gi iko chiemo. Sama nendi dwa tedo chiemo, kata nendi dwa tedo ringi moro, in gi wendi moro, idwa tedo ngi ringo, idwa ni tedo ngi gweno. Iyudo ni sama nendi iko chiemo ni, ikaw ringo, ing'ade, itiyo gi chopping board achiel, ing'ado. Ng'en dala ng'ano onge ji mang'eny ma iwacho ni ngi chopping board mar gweno mang'ono, ngi chopping board achiel. Iyudo ni chopping board achiel ni emone gitigo gik moko ti. Ing'ado ringo, ing'eni iko. Kitieko iko ringo, ichaki ikaw gweno cha, ok ilawo kata chopping board ni.
iketo. Dong gitege dhie ich achiel. Gitege dhie ich achiel, lakini ringo nge enzymes make, gweno nge enzymes meke. Koro iyudo ni cross contamination obiro kaindi. Ing'ado ringo kae, okilao mbao mi chopping board mitiyo kodoni, ichaki kete gweno. Gweno en white meat. White meat nigi high risk mar yudo bacteria mami okethre piyo. Koro ringo ng'en lifespan mar bor moingo mar gweno. Koro yudo ni bacteria oriwre kainde chiel kachiel. Chiemo ni idhi tede kapod pok okethre obere, lakini bacteria ka osedonjo. Koro ng'en gin gi multiply kulingana kod kaka seche dhi. Ok ni chiemo rach, lakini kaka imulo ma alafu dwaro ni sama kichako tedo iseiko gi kite kanyo, ikuongi luoko lweti kanendo kidwar wako gloves. Ng'en tinde ji olonjo moko rwako gloves to kanendo ionge gloves kechwa waloso gi jomandar en koro logo iluoka lweti maler. To ka in gi ng'ama aneno kaka okin boyo matis, i make sure ni tiend koki kama igolo chilo nikik chilo samilogo ing'iyo tin mond kik dong ni chiemo itedo chiemo mamit lakini lil modong e tin koki odonje i chiemo. Koro chiemo kethore, yudo ng'ato inichamo chiemo no okokethre ni ober. Ng'ama chielo muchamo go the same chiemo oywak ni iye kae. Koro iwaro ni to chiemo ma teda maler ni ang'o momiyo ng'ani endi iye kae to iye kae to ng'at machielo to ng'ani maber iye kae. Nitie gimoro bende ma bende iwacho kaluwore kod kit ring'o. Iwacho ni ring'o marachar mano gweno kanyakla kod rech gini ntiere kaka gigamo germs piyo kendo gin ma ng'eny ne yudo ga ka ng'ato wacho ni oyudo food poisoning nikech ochamogi kopogore kod ring'o makwara. Ang'o momiyo pogruok no nitie? Akiana nyalo wacho ni nade gimomiyo pogruok no nitie, lakini an kaka ng'eye kod kaka ipuonjo ji e skul chande. Chiek mare be yot, kaka ngamo kuome germs yot. Koro ena gimoro ma nyaka keta ma ing'iye gi idase kaka nyathi mayom idaso ga chande. Neno kaka nyathi mayom be miyo tuo make yot. Kako yontie iume kata liet ntie iume ochalo kamano. Koro en gima nyaka ing'iye gi keenness moro kanyo ma kik yud contamination mapiyo, nikech at the end of the day iyudo ni mane chiemo ma ji ohero kaka sana wan joluo. Ng'eni kapok ichamo rech ndalo 2-3 to kawinje ka ngima. Gweno ben wendo en chiemo manyadhi ma seche te kin gi welo. In kitedo ne or ringo ok gibineno ka gima iloso orno. Koro nyaka imiye mana gweno. Ok idhiale. Ilosne gi nyagweno moro. Nyaka ilosne gweno gi rech en chiemo modhial. Koro kako dhial gi no, kaka bende gigamo yembe piyo. Emomiyo ng'enyne iwe ilose, samilose lose maber to kendo lose king'iye idese ma yoma kiko yud contamination to yud chiemo maber. Koro Judy iwacho ni krokendie na mokwongo wang'iyo kanyero ne bao ma wang'ado godo chiemo. Sama ang'ado ring'o atieko aluoke. Abiro kang'ado alot atieko aluoko, achaka nyanya kitungu. Ok en tich matek. Ok en tich matek. To be king'iyo timo kamano ok bineno ka gima tich matek. Kech sama idwa tedo chiemo do kuongi dhi chiro nyiewo, iwacho ni kawana adwa tedo ma nyiewo kitungu, nyiewo nyanya, nyiewo kila kitu nyiewo gi. Kikelo gi kan moro achiel. Sama idwa tedo ikuongi ng'ada iketo preps mari kan you set ma kitungu na ing'ado ikete bakul kanyo, ichaki ng'ado nyanya ikete bakul kanyo kaka ne watimo last time. Ineno koro yudo ni sama itedo okoshudo ni nyaka bedo mayot mapiyo. Tich mayot bedo mayot. Koro kata ni ng'ado kitungu idwa chako tedo saa 5. Kitungu ng'ado saa 3 kata saa 4:30. Ng'ado kitungu ng'ado nyanya. Koro sama jop ni tedo mach pan. Koro en mana chiela. To mapiyo. Machielo bende gin alode kod olemo. Anyenye boma kendi akia ka timore nyaka dala. Sani kidhi e chiro tidhi ni ng'adna lot. Ng'adna lot mar 10, mar 20, mar 50. Tikia kaka okongo yike. Nitie jomoko mobokawa lot no odumbe pi to hacho ng'ado ni kamano ero. Alot
sama idwa ike ikwongi luoke koking'ade kosing'ade kaiti luoke to sama iluoke ere kaka ineno ni iluoke maber mogolo jamsi kanyakla kod ing'eni alode gi bendi go gi yath sama gintiere e puodho ere kaka iluoko maber mondo gigite owuog chutho ber ka alot ikwongi iluoko e king'ado to ineno ka kuom jok molony oluoke under running water e tap to luoko achiel kachiel to kane ndionge tap maran ikaka besende ni achiel mokwongo ama mar ariyo iluoko kaendi kichaki lawe ok ni lawe ok en nanga iluoke ma ing'iyo ka in gi lowo momoke tiende kwende gi ng'ena sana spinach odongo to ong'eny ga gi lowo koro ilawo maber alafu ing'ado to sama iluoko alot kiseng'ado nitie vitamins ineno ka pigno wuok magirin koro iluoko vitamins te koro alodno donga ne alot ena kanyo mitne moro gimigain kuome onge idonga ga alot ni tedo alot to kata gimiyude alot no onge koro emomiyo iwacho pile kapok itedo alot kata kapok ing'ade kuong iluoke alafu ing'ade ikitede kitimo kamano yudo alot maler to kendo yudo man gi ndhadhu gi nutrients monego bed ni yudo alodno koro wasemulo ikruok mabende timore e tedo kae imulo kamoro ni chiemo gi ring'o gi ring'o makwar ring'o marachar mano mar gweno kanyakla kod mar rech ntiere temperatures mwinjo bed ni itedo gi godo ntiere yore mopogore mwinjo bed ni itedo gi godo ma bende koro biro rito gi mondo kik gibed kata kik gigam germs makelo tuoche mantade ineno kaka kikao ring'o ineno kata dai ne kete athola alea yani sa process mane gitiyo kodono yudo ka ring'o ni okotede otoe mana gi chumvi timo e chieng' toche ng'e chumvi chande nego enzymes mare lakini kitemo timo kamano gi gweno okibichamo gweno kethre temperature ne okonego ka bed below 45 degrees kodok piny kanyo to ngin koro del osechako bet gi liet moingo koro kute mantie gweno chande chako nyuolre onyuolre achiel nyuol ariyo nyuol ang'wen kamano koro by the time ni ni koro ilose onge ober omit lakini bang'e to hinyi iyudo ka koro ichamo gweno ndio lakini gweno no kata kayo yi sana wacho nyoro to yane thaga okange to karane gweno kaka nolose chande emomiyo temperatures mar gweno en 45 degrees Celsius kadok malo kikodog piny mar ring'o to nyalo bet kata 35 lakini oko kethre koro yudo ni ring'o dak ndalo mang'eny kate bucha yudo ko ng'awe ga ng'ati no ng'eny ne gweno iuso mana kangima nikech bende kata wachni ioro ni chiemo moro dala inyalini kata ring'o inya wang'ni rech to mago budho to gweno ioro ni go kongima ing'isi ni ted kendi to ko wang'e to mano ming'e ni piyo ta chopo ta tede to odhi kamano mano manyiso ni ogin gik mabudho ahinya gweno ok budho weche mag ntiere mano kopogo wamulo mana ring'o ntiere gik moko kaka chak chak gini gibende ntiere kaka gigamo tuoche ntiere kaka gihinyowa ntiere kaka winjo bed ni warito gi chak nyakwa rit chak nikech ng'e chak samo ong'iedhe chande mano ng'ama ndalo ong'iedho chak okotere processing mondo ketne process chande mondo omiyo kete monyalo dak ndalo mang'eny chande koro ineno kinyiedhe chande kichwake immediately ng'en kokwe onyalo bet chakre okinyi nyaka godhiambo ka bed ni chak no ber to kiseng'iedhe bichwake ikete kuma iume gik moko kik lwarie iye kolwarie ting'eni chagno kethre olokre mala ok inyal madho chai mala ok inyal miyo nyathi matis no madhi dho mala to ber ok ni mala rach ini nyalo madho wuon mala mit omit kwanza komiyi gi kuon seche masudo mana mapiyo alode e tedo gi ntiere ma ochwaka ahinya nikech wasebedo ka watedo ntie jok ma kuoga alot ntiere jogo ma bende
ibo yudo ka otede mana mapiyo piyo to otiekore kode. E alode kendie mage mabende watim piyo piyo, mage mabende nyalo budho. Ineno kaka kikao alot mar skuma kitede bichwake chande, koro ing'eni vitamins maninde nitie skuma chande orumo, idong' kiyudo iron. Koro iwinjo ng'ama wacho ni kochamo skuma to yudo ulcers, onego chwak skuma ne olokre, kik obed ralum, olokre brown. Koro kolokre brown ok obi yudo vitamins, lakini obo yudo iron. Matiende ni pod onyalo chamo skuma to kik ket. Pod entiere gi ndhadhu moro e iye. Nitie gimo yudo podi. Koro ok obed ni koro nikech wacho gan kochamo skuma to winjo ka leny moro make, winjo ka dho chune jwedre, koro wacho ni an skuma ni miya ulcers. Skuma ok nyal miyo ng'ato ulcers. Skuma ober ka oralum, nikech kichiele achiela gi tungu to okichwake ahinya, mana matis tu mar mako lietne mondo chieg, mana matis tu kaka dakika 5 hivi, pod en green, mano iyudo vitamins. Lakini kanende ichwake, koro vitamins chande orumo, lakini ok ni okethore, ober, nikech koro ka from vitamins you turn into iron, olokre iron. Koro iron pod we need iron e dendwa, mago gik manyaka waginenego e dendwa. Koro bet ni kichwako skuma iboke monde kichiele ober. Alot yote meitedo miboko ichielo ober, okorach, nikech okiyudo vitamins lakini yudo iron. Still iko saa boko, chielo duto di kanyakla ber to onge marach. En mana ni sami chwake chande, chwake maber, kise chwake to pimi chwake go chande, nikech koro ichwake ba vitamins chande orumo, pigno kuongi thiw, kise thiwe ichaki lawe mondo kanende ntie gimodong'ie kata ma ilawe nango, ilawe nikech kechne. Ineno kaka ichwako suga, keyo, ang'ono. Mama nabo wacho ni kechne no mane mitne. Anto kaka koro ko kech to kendo koro alot nyaluo mitne en ko kech kamano. To jomoko dware ko kech. Koro ko ng'ama dware ka kech kiko lawo. Ng'ama dware ka oko kech to olawo pig chande, nikech osechwake ba vitamins rumo. The gimodong koro en iron, to iron bende ber e del. Koro yudo ka kilawe bichiele maber chande, koro kichaki mede chak matis, to koro itieka. Jiri aparo gania ne madhoga meta, yudo ka in mama koro dwadhi ahinya. Nitiere bende wach moro ma bende nitie jomoko ma okoyie goda ahinya, wach kuogo alot. Mana kako wacho ni wadwaro ni mondo wabed gi ndhadhu e chiemo ma wachamo. Wabed wayud ka vitamins, wayud iron ginego. To ma alot ma ichako tede Jumapil kia e chiro. Wangi dwa chame Jumapil mabiro, to diere kendie en muro tolo ne chak, timure tiolo ne chak. Kochop kochacha omita mita, ndhadhu gape pod nitie. Ndhadhu nyalo bet nitie, kata nyalo bet ni onge. Koro mani ng'eni ng'ato bro yamua kende ka ndhadhu nitie kata ndhadhu onge. Anto kaera alot michwako Jumapil ni, chako chame Jumapil machielo no, nikech tiende nang'o, emure kaendi, imure kawuono, winendo wil nyoro kimure, kinyo kimure, kiny morono, nyen chak timede chak, chak kethrega. Koro ichako yudo bacteria ka ochako tukie iye mos. Twaka tinti paro ni kuoge. Koro wacho ni mokoro ko omoko gi kuo kore ko twak maber. To kana chako donje iye maber. Koro to enzymes ose donje tikia. Koro an gima nanyalo wacho alod gi mikuoga inyano to anto kendo ko ber na to kaneka okelo kata gimoro yote maber e del, nikech chagni osedaka inya, alod ni osedaka inya. Koro meat to meat ndio jichame, lakini oken gimoro ni en health benefit e del moro yote. Gima ber kidwa chwaka alot kawuono, tede alot kawuono, chame. To kodong chame kiny. Kikodhi ahinya. Samano korero wasetedo gi wawacho alot mabendi kuogo, wasewacho ringo ma wantiere godo kata rech. Ng'enyne watedo ga to kwated ni rumo sano, ntiere ni chiemo koro dong. Kano chiemo kae bendo se yud ni kaluwore kod kaka wakano gi bede kelonwa tuoche kata kelonwa infections mopogore. Ere kaka winjo bed ni mokwongo wakano ringo, wakano alode kata olemo mabende koro dong. Ringo ber kikano kapok oted.
kapok oted. Ka ninde in gi fridge kuom jomolony, ikane to kikane nitie fridge nitie section froze part ma loke kidi to nitie moro ma inyalo keto kata matunda to kete aketa bedo mang'ich ok okethre. Inono sami kaw kaka watigi ringo, ikaw ringo ikete froze part dongo froze kiny kidwa tedi okibigola ringo no to ekete mach kanendi dwa tede saa 5 igole kata gimoro saa 1 iweyo ng'ich cha rumo kuome mos mond liet mar mach chande kikete mach kikmi gichak gore gik mang'ich gi maliet nende nitie gi mang'ich ikete gi maliet kata ne glass mar pi ikaw pi maliet timoga nade okrak the same way mabro timre gi ringo ana chiemo yoyote koro nyaka ng'ich cha wuog kuome mos bodog to natural temperature monego bed nen kodo chande alafu eka koro itede kitede kapod ng'ich chande okobi chiek mitne bedhi lal okibo bet ni chamo ringo lakini okiwinj ka gimi chamo ringo bo chalo ka gima ng'ama chamo kaka oboth koro mit chieng onge nikech ng'ich chande omake okigolo ng'ichne to iyudo ka ok ochiek to iye cha to pod iye cha numu ichal ng'ama chamo wasunge wacho ni medium rare wan wakia mago wan wadwa ni king'ado ringo to te romre to chal to kendo kichame tiwinjo kata ringa ni anyewe nyoro tabotede kiny nikech kawuono kiny ok en chieng' siro icham tiwinj ladha mar ringo ichamo gima fresh koro iwacho ni ringo ber ikane kapok itede mosetede diponi chiemo odong itimo nang'o ka chiemo dong sama ni tedo chiemo cha chiemo dong ka ne pod oliet kikikan we mondi okue kau tin ni yoyote min kode ot man gi kifuniko kosekue mingen koro ong'ich kawe kete tinno ume sami ume onge lwang'ni ok nyal fure wiye gimoro ok nyal yani rate mar bacteria yudo tek kech en enclosed gimi ume ngeno onge gima ng'ato neno kaka sani neno ka umo ng'ama neno ilweta odonge onge koro chiemo no be kikaw bi umo kamano okonyal yudo bacterias to ng'ich kasti manyo kuma ng'ich bendi ikete to ng'ama onge fridge jiloso ga homemade fridge ikaw wire mesh iloso kinde kamainde alafu diere kanyo iole maka tiole pi ti bang dalario koro gimora mora mikete iye kanyo ti umo dong ka ng'ich ng'ato kwacho ni yawa ana onge fridge okanyal kano chiemo maber amiyo usiri kawuono ntiere ng'ato ma bende penjo ni samoro intiere gi ringo iwacho ni ringo kata gi rech ni ikano gi kapok itedo tingeni ringo ni sami kane ntiere pi moro mogolo rech bende ntiere pi moro mogolo awachi ni kata niketo ringo malo to rech iketo pi ringo no donje e rech ma donge bende dhi kelo tuo mano iluongo ni cross contamination koro dware ni kaninde ngi fridge achiel ing'isi ni kikiket ringo malo ama kikiket rech malo fridge ni no kata otis kata oduong nyiew container ringo kete container ma kochwero pi iume pigno ochwer mane i container rei chakikete container ma kata kochwero pi dok mane i container cha koro onge kuma rech gi ringo riwre ama kata gi gweno riwre koro kila kitu to kigolo container mar rech igolo agula mar container mar rech no itiyogo kitieko to chaki duoko mano koro bet ni contamination chande onge iyudo ni kakikano bi pange chande okiyud kuma gigiriwre ichamo ringo tiwinjo machamo kwani kawuono ringo ni chala rech ringo ni en rech koso rech ni en ringo rech ni en ringo sawa dhi ka rumo to kawatieko kendie mana ler ka nitiere gimoro ma ot ka ot jikon ka jikon nitiere godo otamba mar mesa otamba mar yweyo sende weya ni gik moko ariyogo
Otamba mar mesa, otamba mar yweyo sende. Kila ng'ato nyaka bed. Otamba mar mesa, en mar mesa, ng'eni en pile seche duto. Jikele maler, lakini otamba mar yweyo sende jikon kachande. Nitiere jomoko ma en mesa to en san to en mora mora. Okonego bed kamano. Otamba mar sende onego bed no ler. To be ka ber ahinya to onego wati gi marachar. Marachar in the sense man sami yweyo san chande. Kane nditiyo kata gima, gin ga towel soft sort of. Ma kane nditiyo gi man gi kala mopogre makwar. Tineno kiyweyo tineno ka particles dong makwar. Gigi kata kido kichamogi. Iyudo ka kichamogi to okibideno effect sanot lakini bang'e. Kisechamogi bang'e iyudo ni bang'e after some time you'd appendix nikech kanyo makuma chilo te gomuoch iringi hospital mano mana tuo mikelo mani nyalo avoid to sende beber kiseluoko sende tiweyo gi otamba marachar tawel no en garachar ng'enyne mane makata mbe aneno ka jintie kata bende an kode ot marachar kaito rito ler ne bende anya kitamba miyiwe godo mesa nitiere moko bende ma kimulo to koro okier okier mano bet ni luoke kata inano karne ndiseyweyo kode mesa dunye luoke kiselawe aminya bude tibude nya tiyo gi pindim chande bro nego enzymes mane odonge particles mag chiemo manyalo kilo obed koro inya ywe mesa tiwe chilo e mesa tineno no ler lakini iwe chilo e mesa nikech kitamba chande nindo ok ler koro kiseluoke tinya bide pindim ni bro konye to bomiyo onge jams mabro dongie koro bobet ni kata kisamise yweyo iwinjo ka tik moro dong maber mano be nitiere koro bende ahinya aparo ni kionge bende dim chwako kitani kaito obudho marom nade kitamba mana chako ywe godo mesa January nyaka January machielo koso at least ber kitiyo kode dwecha lingana kod material mitiyogo ken material ma pekto dwecha 2-3 hivi iloka nikech bech gi be nitiere kaka inyalo antiere jomoko ma oko kethore ler borite lakini ntiatia kaka wagenoge atani kiki wito tambana no wene awe kanyo souvenir lakini mano to bana dano ka ngato kaka en kaka en ero kama Judy wach ni mogi kalwore koda rito ler rito chiemo mondo wawe tuoche kik nyuolre kata kik spread ana nyalo wacho ni kodok ka chiemo wanego bed ni samo tedo chiemo wang'io ler maber kapok itede kod kata sami tede kod kata sami chame ited chiemo kuma ler ited chiemo maler to be icham chiemo kuma ler bende kikibeda ni chiemo ni nditede maler ilose maler lakini kumi chiemo to ler koro gima longa inyani dhano beda jo maler ichako gi ler ni inowuon ler mar chiemo ma bende eko kamitede bende obed koda ler mare mondo koro wageng tuochege amana kama neno mara aparo ni kawuono waido puonj maber kendo makare puonj ma bende wanowuon wanyalo tiyo godo e dala e ohandi kumoro amora ma intiere wang'eni intiere kaka jo health bende wuothoga ging'iyo achiel 2 3 moko ahinya ne weche mag ler ma bende wantiere godo gi Kenya bende sani wang'eni tuoche ahinya mabiro kaluwore koda chiemo ng'eny kabisa wasipuonjore kaka wanyalo geng'ogi kendo kaka wanyalo ritorero kamana ahinya kumbedo koda kawuono e chino ni mar tedo gi chiemo nyinga Jailieta